Ya, erokamano nyakoromo gi jong kamoro ma intiere. Mano wakie chenro marwa kawuono mar Proud Luo TV. Yeah, this is a new channel and ka in this is your first time to come across, please subscribe. To ka in a member, stay around. Koro kawuono akelonu wendo, one of the greatest icons in the Luo community. Hapa nung'e. Iluonge nang'o? Aya, the Doyern. Koro kawuono wan gi Prince INDAH mwenyewe. Prince INDAH timne gi intro maging'echa. Chwadne gi intro mari. Prince INDAH. Yeah. Yes. Koro kaka ung'eyo kaendi wadhi go mbaka gi Prince INDAH. Prince INDAH machiegni sana. Erokamano kuom biro. Nyasaye bo gwedhowa, wambe wamor ka waneni kaendi. Koro just stick around. My fans magi ni kae gineni, erokamano kuom biro. Ing'eni ma is a new channel ma eka koko chako wuotho e piny. Ang'eni se kata winjo achiel ariyo oko kuchocho ka ji wuoye. Oganda mang'eny awinjo pako berni. Oh, to inti nyalo wacho nang'o? Ane bende wuok e lela wakwe gi nyingi. To koro ma dong' wasepenya ma wadhi. Ka nyaka Prince INDAH the Doyern mwenyewe isewacho ni en sawa, gipako berna to an ok anyal pingo. Koro Prince INDAH jopiny mor koneni kendo ma fans magi kaka gineno kae. Mashabiki duto kumbele betie. Ang'eni gimor ka gineni kamaendi. Koro nyiswa anena ni into nyingi maril, nyingi mar kipande, nyingi ng'a? Janabi. Okay. Hapa ageno no winjo. To Prince INDAH ing'eni community mar Luo kae sebedo icon maduong' sana kendo jopiny mor kowinjo thumbeni kendo ing'eni thumbeni okwako piny ngima. Jopiny mor. Ere siri mane minyalo miyo ji owe mano mondi? Mos. Okay, Prince INDAH awinjo ka jopiny luongi ni janabi. Nyisa ni nyingi mar janabi ni. In janabi nang'o? Ok nying muka kae. My fans winjo. Prince INDAH is not just a person. INDAH lemo. Omiyo kiluongo janabi, ng'eni iluongo gima dier. Yes. Erokamano Prince INDAH kuom biro. Koro Prince INDAH ngimani machuok minyalo miyowa history mari. Ing'eni thumbeni okwako piny sana. Ere kaka in itungo thumbegi? Nikech aneno ka be in gi schedule ma very tight. Thumbe kiki itungo sadi. Prince INDAH. Winjo? Kogi kotieno ema juogi wuoyo. Ema Prince INDAH tungonu e thum. Koro ung'eyo. To Prince INDAH thumbe nigi weche ni gin weche moko ma opondo kendo Bende mawero wende mopondo jomariek winjo. Kendo ti kijana ma pod tin. Ipani ok imiwane siri ni into weche gi mopondo gi to iwacho weche moko mag jomoko madongo, weche mag puonj mabeyo ma weche ere kaka in iyudogi? Inane budho gi jodongo kapod akidoro. Idonge lwet kwere. Samoro budho gi jodongo ber ni winyo mang'eny. Apani jopiny winjo mano. INDAH odonge lwet kwere. To lwet kwere gi ing'eni kata wan e lwet kwere lakini inyalo nyisowa ni bedo gi joma dongo ni piny omiyi faida mane? Omiya ng'eyo kaka idak e piny gosiepena. Okay. Manyiso ni kibedo gi joma dongo piny to ginyalo miyi puonj moko mabeyo beyo. Jopiny owinjo.
Hmm? Oh. So Prince Inda angeni in gi show moro maduong' mbele kae ma show no ing'eni akiani ipango kode nang'o ang'o mani kanyo maber midhi miyo kaka mafans magi kata gima ber onge bigimana miutango kata chiemo onge chiemo onge kata kamininde onge koro wadhi timo ang'o kanyo mano kabi ani chunya gombo ni bende ang'eni chunyi gombo nabi lakini koro an nabi kama kata chiemo onge kata kar nindo onge to osiepe nadhi timo nang'o? Okay, jo mage mirwako kanyo asin welo mage manitiere thumbe duto mamoro ng'ana luongo manyiso ni in irwako jothumbe duto ma in ionge sigu moko mathindo thindo ma jothumbe ni godo gi wano waonge midomo mingi kanyo is a point kanyo i number one kinyalo rwako jothumbe duto kanyo in masawa but an ting'e ni kanyo to kabi unless nitie gimoro minyalo miyowa maber midhi miyo ji be in gadiya ni show no dhi pong' kaka dwarre kita gigeno pokolal naketo yie makata mbaka mago kod onge dakika choto bonya o no ere kaka nyalo buonjo tiwacho gima ok mora ere kaka nyalo buonjo tiwacho gima ok mora kadieri nyalo chwanya to wuonda Inda ing'at mosiepa we anyisi adier ing'eyo kok timo gimoro ni giminyalo miyo mafans onge nyiso ni bani nyalo idhi mi yani nyiso ni wuonda ni gimoro maber minyalo miyo wantiere mano to ng'eni show ni dhi backfire koso iwana wuondi lakini kang'eyo chunyi dakichale nyano manyalo wuonda kata king'iya an ng'at ma complete ok achal ng'anya riambo show ni nyalo backfire koro many gimoro minyalo miyo mafans kaka wan kama mondi an number one okay ing'eni in one of the people masani nigi very big numbers e luo community wa kaa to nitie joma bende nitie joma lamoni marach akene jogo tinyiso nang'o itimo nang'o by the way mano is a very big challenge mada ni ler na jopiny kani ini handle such challenges nang'o kama koro dhano becho ni wuoyo ni marach itimo nang'o in itwani ling onge asara enyewe ling to ber kiling to inyalo timo gigeni in peace okay mago wasetiekore gi jok moko ma maybe nigi negative attitude koro jok ma nigi positive attitude ka jok ma koro nena sani gi inyalo nyiso gi nang'o yuko malemo na pile alemo nun bende jopiny winjo mafans winjo inda lemonu kaka be ulemone koro meruda meda lemone alafu an be ulemna dong ung'eni an be nyaka uket alamo koro it's pleasure bedo gi janabi kar kaya ng'eni kata un enjoy bedo kode so other than music other than oangla jawa matindi iketo malo ma itie matek janabi other than music itimo ang'ono kendo ma iwacho ni janabi timo apart from music enyewe concentration ber uwinjo divided attention kelo confusion koro you have to focus your attention e gimoro achiel inda wacho kae apani uwinjo wende ma inda wero kiki involve yourself in so many things ma bro confuse bro attention ni bro lal kayiem nono iwinjo inda wacho maber nang'o inda nuonegi divided attention kelo confusion mano watieko janabi kapok watieko ing'eni sani koro kila ng'ato ng'i kendo grito ni gol gimoro maliet sani ma dhano ikre tiendwa kwe kumineno niendi nyiso ni project ma next koro wa expect ngoma mane migolo manyien sebedo karito thuolo monda koni wechenge mano tishirikisha jomage okay bas tiluonge na to nini ada penyo nang'o yawa
Mali safi. Oh, mano tich maber. Kishirikisha nyaka kina Nadia, kina Okelo Max. Mano is a big deal. Ang'eni thumno tiendo ok bi kwe. Janabi imbo kiwe tiyo kwe omera. Lakini ber. Anyway, kapok watieko, okimiwa ne intro mar thumno ero inyis at least this channel obed gi that privilege ni kae mane thumno bedo released first time, at least kae ne jiyude hint. Odhi nang'o? Erni kende malomba Nimi kaonge mana nyathina Ewe kaka winjo be mora Nitimo na ichunya emomora Widi donge uki chunya Ana ediera mama miri na chunya Widi donge uki chunya Ana ediera mama miri na chunya What can I do for you, girl, to be worthy your love? 'Cause you're so special to me. Without you, girl, I can't breathe. Chabini surumuta mama, mama kama Janabi mistarigi. Hey, okay. Anyway, fans, thanks for coming along. Keep watching. Don't forget to subscribe, like, comment, and share.